Tuke joma nigi ng'ol Ability Sports Kenya nyo oyier apisi manyien e alap manyayo. Iro nyo tim bang' wuok apisi maende omako telo ne nyim jandik tuke Rose Wasike. Agnes Oluoch nyo oyier nyalodia kaka jakom ma jalupne ma bende en Alfred Simiyu. Edwin Murua ne ochako kao kare. Jagoro maduong' ma Carol Wanyera bende nyo oyier kaka jakeno nyalodia. Boniface Mutua kod Charity Njoki Kamau nyo oyier kaka jokanyo mag komiti. Jakom manyien lero ni gik mokwongo madhi timo gin kaka fwenyo kendo gero talanta e kaunti 47. Apis manyien biro tiyo nyaka higa ma 2030. So thank you so much for this opportunity. For the 4 years that we are going to serve, I promise you that we'll do our very, very much best to uplift the game in Kenya of disability sports. The members felt it's good to elect me. So I just want to assure you, as the president of Ability, I will work hand in hand to ensure that we put ability sports to another level. We will ensure that we also go to grassroots, reach out to schools, and tap in new talents, grow ability in a big way.